adwa yie kode ni giri pasaris no orach adier. Kendo Victor, nja nowacho juma mokalo ni kikunyo bugo ne jawasiki to kunye ma bit tantany matin nikech samoro ine minyalo biro donje bugo no iwuon. Omiyo nageno ni kamoro wajumbe mag ODM jo ne nyalo wuok tung' mosuo gi paro mar Esther Passaris ni nikech nitiere ng'ama nie tok Passaris. Passaris ok apane nigi paro kata mana nonyalo kelo chik machalo kamano. To ahinya samo kele ni to mine ma Nairobi thagore weche mag Linda Mama ka ino ka noling'o kowuoye gik mang'eny manonyalo losie. Koro agombo wegi kanyo lakini paro no kokalo to samoro wan wawegi ema chik no nyalo biro tiyo wa marach. Iwinjo ka Ken omulo wach Matiang'i, Jay bende omulo wach Matiang'i. Paro no ok ing'eyo ni to sirikal machielo mabiro tiyo gi chik pen chik makoro kelo ni biro bedo ni ng'ama nie loch. Omiyo jolony wacho ga ni kindiko chik to ndike chik no kiparo ni samoro jawasiki ema nyalo biro bedo ka implement chik no nyalo chalo nade. Kaduoge penjo ni mara jatend piny gi kanisa Victor ngeni en penjo maiye tek nikech mokwongo ng'iyo ni to kanisa be nyocha nitiere i State House ka pod ok wang'iyo wach mar piny owacho to gi kanisa. Tiyudo na adier kanisa ne nie iye ka kendo en kanisa mar mabati manyo wacho ni ne nitiere a deplorable condition kata okang' moko winjore. Mar ariyo owacho ni kanisa ni ogero gi pesa ne. Koro kwang'eyo ni samo gere gi pesa ne ni kanisa ni en mare nikech jaode be wang'eyo ni pastor kata otenore gi weche mag yalo gi. Ting'eyo ni kogere to kobiti ni odhi kode. Koro an aparo ni pacha en ni da obedo maber ka kanisa ni ne okogere e State House hie. Ni nyalo gere bathe matin kecha konyalo yudo lo more bathe. To bedo no gere e State House kendo gero kanisa ma king'iyo weche manyo tenore gi od fwambo moro to wacho ni kanisa manyalo ting'o dhano makwan gi dirom mana 8,000. Ji 8,000 gi gibiro bet ka gidhi lemo ka jumapil. Ibi yudi gi kanye. To mano bedo nade garita mar kwe mar State House. Kora paro ni mano bendo chako yaw thuolo mar josiasa bende yude thuolo mar goye gi siasa nikech ng'eyo ni kinde duto William Ruto kanyo bire telo nja no dwa sudo jodolo gi bute ahinya. Mak mana nitie jodolo bende masani ywak ka giwacho ni ok en kaka ne giparo. Koro an gi pacha kaka nene taparo ni gero kanisa ok rach. Mak mana ni ne ok onego bed ni ifwenyo gini mana kokalo kuom ute mag jofwambo nikech State House en kar jot mar jatend piny bende ne nitiere public participation. Ni kanisa makoro dwa gere makoro yawe malach ma samoro biro yawo gate kata rangach mar ji mang'eny biro donje State House chieng' jumapil ka jumapil kata odiochienge moketo mar lemo ni ang'o momiyo koro dwa yawie malach, ang'o momiyo matin cha ema ne ok omedo berie iye. To king'iyo kwan omenda ma bendi tiyo godo ni to wang'eyo Victor ni ng'ama nyalo tiyo go omenda maromo bilion 1.2 mondo ger godo mana kanisa to onge giko nobiro mana tiyo gi pesa jopiny. Omiyo mana paro ni gima anyalo wacho nyolero kowacho ni oyo ni kata mana kwan ma od fwambo no yudo ok ong'e no oa kanye ni kata gimigero no ok nyal kata romo bilion 1